BNH. Jatend piny William Ruto nyiso jotelo maketo sirikal tesre mondo wetiyo gi rowere kod jopiny e ketho mwandu e seche mang'anyo timore. Kanolose alwora ma Embakasi East kuma nochope neno chenro mag loso apaya, nowacho ni josiasa ma ok sire onge paro mag dongruok. Ojiwo jo Kenya mondo obed gi kwe kendo miye thuolo mar tieko chenro mage. Wengi hawana job. Vijana wengi bado wako kwa dimanga. Ni kweli ama si kweli, my friends? Sasa nimewaeleza kwa miezi mitatu ijayo, kuanzia mwezi ujao, tunataka kuongeza vijana wanaofanya kazi kwa affordable housing kutoka vijana 1,300 mpaka vijana 1,600 Kenya mzima, so that vijana wajipatie ajira, wajisimamie, ndio tuhakikisha kwamba kila mtu ako na hali na njia ya kuzalisha ajira na kuwa na kazi yake.